Erokamano nyakura Ramogi kuom yiero Ramogi TV, odhiambo machielo, odhiambo mar Jumapil, ma en odiechieng' mar 20 nyaka nwachaki dwe mar 7 2025. Arwakni machiegni twak mar ratil. Ok adwa ketho saa nikech ratil chakore koliet, to rumo koliet moloyo. Kawuono ni an ka koda yawuot luo ariyo, madwani waket godo ratil mondo ane to yiengore kama chalo nade. Kar Dr. Matunga, kar Odede, Meshack, koso kar japiny, koso kar josiasa. Gima wuoyi kawuono nyakura Ramogi, waketo Kenya e ratil. Kenya waketo ratil weche mag siasa mamedo chwakore sani. Chien kucha nochakore gi twak mar NADCO. Ochwal lipote od bura. Oket dwaro mano winjo bed ni chopo ma dho ngere dendo ni recommendations. Bang' mano twak nyo chako luongi kendo ma ikone winjo bed ni bedo intergenerational conversation kata consultations ma umako kidienje mopogore opogore, joma tindo, joma dongo, joma nie diere, joma jolemo, joma bende wuok kuonde mamoko kamano mondo ket Kenya e yo ma oriere kata para makare. Twak midendo ni conclave. Koro conclave ni imipenjo ni ene duoko ma timore e kinde manyicha winjruok obedo e kind ODM kaachiel kod sirikal e gik moko apar mano winjo bed ni timo. Be osechop gite ma koro dwaro nitie mondo ji ochako donjo e twak machielo, koso gin mana twak moro bang' moro. To siasa dhi nade Kenya ka? Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend duond bura mar DCP. Sane nitiere piny mar Amerika. Gin kono Matiang'i banano ka nitiere gwenge makono. Dipo ni ma nyalo kelo luoro nikech sama gidhi e pinje maoko, to dipo ka giyudo ndhadho kata chia e yore mag omenda. Dipo ka giyudo jok manyalo solo gi omenda motegno e kinde mag campaign. Ma nyalo nyiso nang'o? Kinyalo paro ni osebed kiwacho ni kuom joma siro oganda ma pacho ka, kata moko kuom jogo manitiere kendo ne ratiro mag oganda gin joma wuok e pinje maoko. Wan ka gi Meshack Odede nyakura Ramogi oseluwo weche mag bedo machiegni kod riwruoge moko makelo ne ratiro mag oganda, to bende osebedo koluwo gi yo mopogore opogore. En janon siasa, wan kode ka gi Dr. Matunga. Machiegni ure ratil ma kawuono. Erokamano. Piny okawo kore kendo joma dwaro twak, joma manyo sir oko manyo sir oko. Mane wach manitiere kawuono ni ratil ma kawuono wang'iyo Kenya kendo wakete ratil. Dr. Matunga, twak gunde ng'eny, to twak osebedo mang'eny. Ichopo gi koso gin mana twak ewi moro bang' moro. George, ing'eni gima ok ing'eyo ni an bende aja kanisa. Kendo an kama osedhi e weche mag kanisa. Wach ni weche mag dolo ang'eyo mano. Yes. Koro e dolo ka. Yes. To muma bende owacho ni parne giuru kata ging'eyo. Okay. Mane momiyo sabato ka sabato ji dok e kanisa, yalo negi. Jumapil ka Jumapil ji dok e kanisa, yalo negi. E kor dwe ka nitie limbe moko ma bende time udi, yalo negi. Nyiso ni loso kata yalo en gima nyaka tim e kinde ka kinde. Kora penji Bati, in kiloso gi jaodi kawuono, koro kiny ok ni los kode. Kata kigo mbaka gi nyithindi kawuono muwinjoru e wach moro. Koro dwe manyien ok bi bet kodgi ni an dwe mokalo naseloso kodu koro kanyal bet piny kuno ochako timang'o, ochako por wach. Wach nyaka por. Kendo mane momiyo buche nyaka bedie. Mane momiyo kidieny ka kidieny nyaka bedie ma ji bed piny ma ji los wach. Koro kata obedo ni ne wasebedo jok mane manyo uru nodhi ele jiko modhi London mobedo kune wach. Koro ne gitieko weche ma Kenya no gitieko. Giduogo wayudo uru. E kinde ka kinde ji osebet kalocho. Mane momiyo parliament pile ka pile gibedo mondo mi gipor wach, gilos chike. Kata ne giseloso chike mokalo. Sani bende pod giloso mana chike moko bende gitimang'o, giloko. Miyo ok wanyal bedo e kinde ni koro ni waseloso e kinde mokalo cha, koro kwanyal loso. Kata nwasebedo Bomas, mwayudo constitution manyien 2010, koro kwanyal chako bedo kuno kendo. Oyo, ne wadok ka weche ne bet ka koro kendo chendo, ji odok e NADCO. Mane Kalonzo bende ne en kanyo, ne en koche gi Kimani Ichung'wa. Giwacho weche mane giwacho, mane ng'ine ndalo sufria cha, ndalo mane kech kayo ji ahinya cha. Giwacho weche mane giwacho, gigolo. Weche mane gigolo. Moko kuomgi ochopi, moko kuomgi pok otimang'o, pok ochopi. Kaeto higa mokalo Gen Z osimang'o, ochako donjo. Wach Gen Z no momiyo ineno ka President Ruto odhi oloso broad based government magi giriwore gi ODM.
nitiere mane giloso mano bende oduogo odhi kamano mano losore mapok olosore kendo bende chak ing'ango iyo machielo sani egani nyocha en egani nyocha President Ruto e chama mar UDA gi jaduong' Raila Amolo Odinga e chama mar ODM obedo piny ma giwinjore ni nitiere points moko 10 mowinjo chom ka nie kod kacha bende pok wabulo kata mana ng'ur kendo kore wacho ni point 10 go pok otimo to pok otimo to yen mana dweche 3 mokalo kata dweche 2 mokalo moko osetimore moko pod otimore ka koro nyo wacho chako wuok kendo mar jo Gen Z to oyudo ka jo maundu bende odonje iye to jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni kare koro mondo gimo watim wachak wadog wabedro piny wach nyaka por e kinde ka kinde mana kaka mar kanisa kata bed machal nade iporo wach e kinde ka kinde koro manie bende kelo thuolo nikech nitie weche moko manyien mawuok e kinde ka kinde nikech mano kalo cha bende neno ka nitie weche moko ma bende ne chendo mag kecha ahinya cha iluongo ni food security mano bende nitie nadko kacha sani koro mano nyose kalo koro kendo nyaka chak lose mondo mi nikech sani to ji nigi chiemo sani ok ne kwa wuotho gi sufri wiwa ji nigi chiemo to bende wantie broad based government manyiso ni thuolo masani en thuolo mopogore e kinde moro koro chuno ni jaka ji bed piny e dialogue e conclave to kuma ne jakomo wache ni mondo ji oriwre ok ng'e ni joma tindo gi jo Gen Z gen gi wacho ni onge jatendgi to kendo gionge gi dhoudi magiaye mano to miriambo ok unyal bedo ni un onge dhoot miaye nyithinda nigi dhoot magiaye kata bed ni gikia dhowa kamano nikech koro nyo weche manyasani odonje giwacho kisungu kamoro gi Kiswahili matin to kowolo ni gikia kuma wae gin bende nyaka gibeda ging'eyo kuma giaye to mondo mi waketgi e yo moro ma ginyalo go mbaka mondo wechegi ka owuogi nikech wach ok bi wuok ka iting'o rungu iting'o kidi ni idwa goyago ni mondo mi alos 1 2 3 to ma igori gi sirikal koro sirikal to kod jok ma bende siro sirikal to gi bende jaduong' Raila Amolo Odinga osewacho ni wabeduro piny mondo mi wapor wach to jomoko wacho ni kik walosi koro kik walos nango kata jok modhi Amerika be mana bro wuoye nikech nitiere weche miwuondo ugo gi weche mag Amerika an asoma Amerika ang'eyo weche mag Amerika kata Amerika kuma gidhieno gidhi mana wuoyo gi ji koro ere gima detamwa bedo piny mar mondo mi walos wach Odede ndalo moko chon nitiere jal moro ma wiye nok ber ahinya odhi omonjo dala ng'ato kawo dhiang' to mane sipara mar ariyo mano koro kawe dhiang' kendo yang'o to kawo bam odhigo bam dhiang' emo kawo to penje ni ang'o momiyo ni kawo bam dhiang' to wacho giduoko ni ka ng'ato dhi dwar to en emonego le oting'o kamane to nyise ni bam mambe natimo ng'eni ng'ama wiyo ne ber ahinya to penje ni ang'o mi chak inwoyo kendo kethoni to wacho ni dhako kano ng'weto Jumapil mokalo ok onyal ng'weto Jumapindni magi gini penj ariyo wach Dr. Matunga omaro naka koro penj mara en niya dang' ing'wed mana alot achiel kinde ka kinde Odede nikech twak ni en mana twak makoro en mana alot achiel eminuoyo ang'o matimore onge yore mamoko minyalo res godo Kenya kata yore gik machando Kenya sani kopogore gi weche mag twak Erokamano George kendo mano penjo maber nikech mago to moko kuom penjo ma jopiny penjo oko kanyo wawuoyo gi jopiny kinde ka kinde kata mana sama wan e studio kan jopiny oronwa text messages aseneno Nora kanitiere malo kacha kawacho ni Nyasembo ni dwa neno kaka utwak kendo gidwa ng'iyo ni Kenya ni kanye ratil to kata mo CDF geni to mae gima koro wawacho George Jakom no kelo paro kaka ng'ama jaduong' manie dala Raila sani ok jo Kenya mang'eny ahinya manie higa ma entieno gitin ok gin kaka namba gi ok rom gi namba mar joma nie hikwa kata joma nie higa mwaingo to seche moko nitie machiko it ber onengo dho ngere luongo ni context ka wasebedo gi twak mamoko gisebedo twak manie context mane Nadko nen context mar politics mane dwa ni mondo olos weche maricho e siasa
mane dhi nyime kowuok kuom gik machalo yiero mane waa e 2022 mane kweth mane support Raila Odinga gi joge ne ok oyie ni yiero no notimore e yo makare. Yes. To e seche mane gitwak e wechego ochako medore gi kech mane liyo e kinde no ka jo Kenya te oyie ni kawuono to kech liyo dalawa ka. Koro gik moko ariyogo ema nomiyo twak mar NADCO teko ahinya. To twagno kane ing'iye to niyudo ka kidieny ma otelnegi Rais William Ruto noyiero jok moko kowuok e parliament mane ochung' ne twagno, to wan bende kidieny ma Raila no otelonegi noyiero jogi mane otelnegi Kalonzo Musyoka. To twak ma koro Raila wacho sani opogore gi twak mar NADCO nikech kane giwuok kacha e NADCO to gibiro nyaka sama ne Gen Z owuok ma Finance Bill 2024 go piny, ne gibedo piny ji ariyo kaka jomotelo ne kweth mang'eny moingo kweth modong' te Kenya ka. To giwacho niya, watemane gi points 10 gi, mana kaka Matunga osewacho, watemane gi points 10 gi, ka dipo ni points gi nyalo miyo jo Kenya bedo gi yie ni kama wadhiye ber. To ei point 10 go kata kapok otimore mana gi kako wachono, to pod tungni ng'eny. Ma emomiyo koro Raila kaka ng'ama jaduong' ma bende osebede siasa mang'eny neno niya, kata points 10 waka nitie wadwa dhigo nyime, to tungni nenore ni pod ng'eny nikech ojende mang'eny pod ok oyie ni gik mane wakapcha e points 10 ka samoro nyalo tero Kenya kama gidwaro. To gin e weg Kenya nikech namba gi bende ema ng'eny, to gin bende emitemo losnegi Kenya in the future. Koro we waluong ji te ma koro iluongo gi dho ngere ni intergenerational, we wabed piny to gin bende waluong gi mondo wawinjane niya, to ei points wa 10 gi mane ma dipo ka ok donj kodgi, to mage ma gin go mane wawe oko, nikech mane ma koro iwacho ni generation te biro to gin kaka an koro an e millennial, wawacho ni wan kaka millennial oseinywa kama, to akian Matunga ni mane, to gimbere giwacho margi ni kama osehiny gigo, to jo Gen Z bende wacho ni wan bende marwa en magi ma. To moko ma ok nyal wuoyo bende jonyuol gi wuoyo on their behalf ni nyithindwa bro dongo kat wadwa ni gidonge Kenya machal ka. Omiyo jojano kane gi marach gi gino. To mogik, ka ok wawuoyo to wan gi option mane? Nikech penjo maduong' monego wapenjre en ni constitution waseyie ni tayowa kaka oganda jo Kenya kendo wan country miluongo ni democratic nation. Nyiso ni wabro dhi e yiero 2027. To sama warito 2027 nitie gik moko ma ok dhi maber ma samoro kwachopo e 2027 to dhi hinyo jomoko mang'eny. Koro kapod warito chopo kanyo, option mane machielo ma wan go? Nikech option gin ariyo. Either wabed piny wawuot wawach niya, e short term wadwa timo ma kaka jo Kenya mondo wakonyre kwarito yiero mabiro 2027 mondo kata ka jok moko neno niya gin giloko sirikal mantie giketo machielo to 2027 no chiko yie. To ka ok wabedo piny, to option mane ma wan go mondo wachope 2027 no ka wan gi kwe mondo wago ombulu? Nikech ka wadhi nyime gi goruok to kata 2027 no nyalo chopo ma onge ng'ama dhi ombulu. Odede kachiel kod Matunga, joma tindo miwuoyo kuomgi kata mwacho kuomgi ni nitiere gik ma gidwaro, oseketo gik ma gidwaro ayanga. Yes. Must people sit down mondo chak keto saa mar wuoyo? Nikech kuom ranyisi kopo ni jochako ni luorore sani, counties gin 47. 47 wach ni juma ka juma intiere county. Mago jumbe 47. Higa nigi jumbe 52. Nyiso ni chiegni higa achiel uluoro ruwe counties. Apenji bati. Donge Jumapil ka Jumapil iluongo wera tilka. Ka wabiro gore koso wabiro loso. Mondo mi wapim gik moko kera do nyaka walosi. Manyiso ni ma waketho mna saa Jumapil ka Jumapil ko biro ka. Nikech ka jo wacho ni joma tindo gi osewacho gima gidwaro. To dong nyaka Matunga gi ng'ere. George, joma tindo gi osewacho gima gidwaro. Yes. To nitie gik moko ariyo kata adek ma samoro pod kiko it. Mana achiel kuom nikech joma tindo gi onge jatendgi mokwongo. Gise declare ni gin leaderless, to gise declare ni gin tribeless. Mamano to oyienegi ka gidwa declare. To koro paro kikore nikech sama in koro nyalo bedo ka miwach ni joma tindo gi osewacho gima gidwaro. Ere ng'ama wacho? Nikech nitie joma tindo be ma oyie ni sirikandni dhi maber
kendo onego bed ni loso gik moko kaka osepango. Koro ere kaka wadwa keto premium e wi joma tindo ma kwedo sirikal ni gin e joma tindo kende Kenya ka, ma joma tindo man koni nyoro. I mean, let's be honest. Ka giwuoyo kuom joma dongo, to seche moko gi generalize ma giwach ni jogi te nikech wan gi words moko mwatiyogo ni jogi te osebete sirikal kuom higni 30-40, onge gima ginyalo nyisowa manyien gi gik makamago. Omiyo jomoti te kata joma dongo te onego dhi dala sirikal obed ne joma tindo, nikech joma tindo ema koro nigi paro manyien, to kendo ema koro nigi kama gidwa tere Kenya. To jomoko bende moko kuomwa bende chich ni to ka en generalizing, kwadwa generalize joma dongo ni gin onge koro gima ging'eyo, to joma nyo waneno ka kwelo e maandamano gi te gin joma tindo. Joma nyo muko gik moko to wang'o gik moko, nyo kaneno tieng' makni kata joma dongo machalo Raila ka muko gik moko, koso in nye kamera wuo mako jomoko moti ka kwelo to wang'o gik moko. To dang' wan bende wachak generalize kare ni joma tindo te jokuo, nikech ka wadhi kamano to bro gik ni wambe wawacho ni jensi te jokuo, nikech manyo kwelo kanyo jensi ok nyo gin mbese jo Raila Odinga gini. Onge dawa manya neno ka kwelo across the country sama nyi wang'o gik moko. Kare wan koro jomoko bende odengo wach ni joma tindo te jokuo. Ok wanyal wacho kamano, wang'e ni nitie joma tindo maber. Mane kaka joma tindo bende onego ng'e ni nitie joma dongo ma osebede sirikal ma bende maber. To kata obed mana finance bill 2024 manogo piny, wang'e ni wabunge mang'eny nogo no ne finance bill no, kendo nochung' kodgi. Mak mana ni jomoko nodhi odonje wigi moketo ni ng'ata manie bunge en jasiki. Ne onge kama ne gichung'e ma giwacho ni wabunge makama kata mrengo makama nochung' kodwa, omiyo gin beta. Gin ne gisewacho ni gimoro amora ma mbunge ok jakorgi. Koro mae mamiyo nyaka ji bed piny mondo walosi, nikech ka ok wabedo piny to wabro bedo gi back and forth, nikech sami wacho ni joma tindo se wacho margi, to nitie joma tindo be manie ng'e Raila Odinga kata manie ng'e William Ruto, gin bende giwacho ni wadwa ni wawuo. Ere kaka dang' waket premium kuom joma tindo makwedo ni joma tindo kende, to joma tindo moyie masiro to wawacho ni gin duondgi no kwa winji, gin after all koro gin joma tindo. Okay, yes, Dr. Mokbato. Ginene mbaka kata wala mar joma tindo ni wae. Nikech ing'eni in kawuono iwacho ni tin nikech bende pod ni tin. To kiny ibro tika an. Waduto te ne wan joma tindo, kata amba bedo ng'ama tin ndalo moko. Sani koro mwaka na dhi 50, to ndalo moko nan 20, ndalo moko nan 15 kata 13. An nok awang'o ka polis, nok akwalo duka ng'ato. To sani ambe aparo ni asegero sikunde, asegero osiptende, asetimo. Koro ng'ato ok nyalo wacho ni in Mark, in koro ng'ama duong' sani jaduong' siroko higni 50, onge giming'eyo. Koro en ang'o makia e piny ka, kata mana kompyuta ma joma tindo tiyo godo wan ema wakelogi e Kenya ka. To bende wan ema wapuonjogi, to bende wan ema wang'eyo kompyuta. Koro mbaka moro mar joma tindogi wae, nikech nyalo paro higa mokalo kane jo Gen Z owacho ni koro giloso ng'anyo. To nineno ka ng'anyo ne en Kisumu, ng'anyo ne en Migori, ng'anyo ne en Siaya, ng'anyo ne en Homa Bay, ng'anyo ne en Nairobi ka, ng'anyo ne en Mombasa. To kanyo chopo higa ni, koro idwa nyisa ni joma tindo onge Kisumu manyo ko ng'anyo, gionge Homa Bay manyo gi ng'anyo, gionge Siaya manyo gi ng'anyo, gionge Migori manyo gi ng'anyo. Wae gimoro ni ntiere jo Gen Z ka. Gen Z ni ena fallacy, nikech kata king'iyo malong'o jok mano bedo ni mbele kabisa e Gen Z manyo higa mokalo nyonge e lweny manyo nitie. Atari wacho ni Gen Z onge. Gen Z en tieng' no nitiere, to bat gimoro mwadwa keta mbele ka ni nitiere tieng' moro magi wache manyaka watim, mano bende nyaka wae. Nikech magi gin nyithiwa, kata mana nyithinda nyocha na nyisi kama ber ni ambende e oda an gi Gen Z go adi auchiel, to e mwaka ni to no gidhi e street, to mwaka motelo cha ne gidhi e street, manyiso ni koro gin to gin Gen Z. To bende king'iyo malong'o mana wacho ni jok mane otelo ne Gen Z e higa mokalo, e higa ni no kinenogi adiera koso miriambo, kendo moko bende nuluongo kata mana e studio ka jika machalo ka Kasmuel gini tinde gini kanyo, manyiso ni en koro nyo en Gen Z higa mokalo, koro higa ni koro osekalo kanyo, koro ok en Gen Z.
gik mane giwacho higa mokalo koro sani gigo onge koro sani nitiere mana jok mamoko waaye e gimoro ni jomatindo koro oketo watesre ni magi mae manyaka tim nitiere gik mosechan maber George ng'e maber ni neno pinyni jok mantiere ma joditogi ma bende osebet ni otiegore e weche mag kisasa machalo jaduong' Raila Amolo Odinga gi nitiere ma gisehoyonwa emomiyo neno ka koro gimiyowa piny sani ma koro nyalo bedo ka Odede nyalo bedo ka to waloso freedom ni nen gima onge kata mana freedom ma koro neno jomatindo ni godogo ing'e ni thothgi bende gipondo mana e sime ka ema giponde kaeto e sime ka ema gidhuole ayany ma kodhuol ni e sime ka to kata ka ne wiyi duong' onyalo lokore mobed matin en ayany marom kama to gidhuole mana gi ang'o gi sime ka mondo mi ng'ama tin ni ochoma gi wach to nyisa ni mak Matunga magi ema aneno kadhi marach nikech gima jomatindo dwaro ahinya maduong' ahinya ma kata wan jonyuol wan bende wa support gi ka kipenjo mama to mama bro wach ni Kisumu ni embo osipota gi gima wa supporta en ni tije sani ni piny yuto ni piny koro yuto ni ema watemo ng'eyo ni to ere kaka wanyalo expand ema nyaka ji obede e piny man ka ji obedo piny tabro dhi nyiso president ni gima nyaka watim nyaka wabed gi gimiluongo ni youth marshall plan ma e Kenya ka ma ing'iyo ni tang'o gini mowinjo bed ni itimone jomatindo nikech e thuolo masani president biro nyisi maber ni osemanyo weche mathoth mag digital jobs moseketo nitiere jok mosedonje jok malawo mana 1,300 nitiere jok moseyudo tije e affordable housing nitiere jok mosedonje nyithindo matindo malawo mana 1,300 nitiere bende tije moko bende oseyudo ne jomatindo oko kuma koro winjo ka jomoko matindo bende wachi sime ka ni iterowa e slavery iterowa oko to jomoko bende dwaro dhi oko bende kuma Matiang'i gini odhi e kawuono Rigathi gini odhi kawuono koro wawe gimoro ni siasa moro momineno mar jomatindo momineno rieko mantiere ma Raila wacho ni intergenerational nikech jomatindo gi be kata kiwegi aweya kendgi mondo mi gigo mbaka gi magitieki onge kuma gibiro chope to gima duong' ma gidwaro en yuto to bende mbaka gi no ka gisegoyo ma giwacho gik ma gidwaro ok bende wan joma ditogi wan ema biro chuno ni nyaka watim achiel ariyo adek mondo mi gitim ang'o nyithinda sani ot ka gidwaro gimoro ginyalo ng'ato nyalo dodore ng'ato nyalo bano ng'ute ng'ato nyalo kecho ng'ato nyalo timo to gima duong' pod biro duogo ni baba adwaro gima kama okay koro nyaka obed gimotudore intergenerational. Erokamano nya Dr. Matunga, erokamano Meshack Odede. Penjo manitiere ka en ni gima daktari wacho kata gima nowacho ni weche mag tich gi gin gik manitiere the 10-point agenda mano bede kind jatend piny gi ogai mar ODM Raila Odinga. Ang'o momiyo sani kadang dwar ni chak wach gi kendo bende nitiere goodwill ka wang'e diere mar Kenya kuom joma chwalo kwayo samoro ka Dr. Matunga obedo piny gi jotelo mamoko to wacho ni wan gima oneno ka the Meshack plan mar jomatindo gin ni nyaka chugni gi thuolo mar tije then nitiere gima biro mar goodwill chuny maber chuny maler mar timo gigi bende en gima oseneno e Kenya mar ariyo Kenya ywak ni omenda onge mane samoro momiyo ok nyal chuo kata thuolo mag tije mathoth rombe gi mag twak gi biro dwaro pesa kidwa wuotho e counties duto kuom ranyisi kata kiluongo gi kamoro nyiso ni nyaka iornegi fare ma gibiro go kata ka gichiwore kendgi nyiso ni nyaka gibed jok mani kod ofuko mamor manyalo konyo gi e chopo gigi biro dwaro pesa omenda gidwa wuok kanye magi penjo ma samoro ji gombo mondo ng'e ni ere kaka idwa tim gini mar kelo ber goodwill mar jotelo kuom gik mosenyisgi ni magi gik modwaro kaachiel kod kuom ma omenda gidwa wuoke Odede. Erokamano George. Goodwill nyaka bedie sirikal to onge kaka there is only one way onge kaka wanyalo fwenyo ni goodwill nitie ka sirikal ok odhi ahead mo ok declare niya wanyalo loso omenda moro matin inyalo ketie wach ni mondo wawinj duond jomatindo kaeto wawuog kanyo kwang'eyo ni e weche mowachegi mage madhi e policy mage madhi e legislation to mage minyalo tim atima wiye kata ok okete pend chik moro amora e Kenya ka nikech ka ok kamano to wabiro dong' jok mawuoyo e liete to wawuoyo e Facebook to wawuoyo e streets to wawuoyo gi
jofuambo e turfuong sama gibiro ojiwa to gigo rumo gi kanyo nikech twak moro ma ok ji obede piny George mochanore onge gima nyalo ting kanyo ok wanyalo wacho niya naneno kama Matunga wuoyo gi Ramogi TV e chuny town koro wachno wakaw wakete pend chi onge kaka inyatime nyaka ji bed piny kiwacho niya twagni olos kama to korumo to end game en magi dhi e policy magi dhi e legislation to makama tidhi tim gi executive order koro miyo jomatindo nyaka ng'e kaka sirikal ringo to mogik nitiere gik ma wanyalo wacho ni sirikal ok osetime maber mano to sirikal moro amora nyalo bet gi deficit margi kata gima ok gisetime maber ahinya to sechegi onengo wang'e ni nyaka wawuoge wach ni mar Raila Amolo Odinga gi kwethne mar Azimio kata ODM party wach niya wadwa konyo sirikal ni kendo wachiwo experts moko mbadi koko somo budget mokwongo mano timo to ei budget no mane kama onego mbako dhiye e interrogation niya to ei budget no oting'o ang'o ne ojendegi nikech sama nyombadi odonjo nyaka sani aparo ni mak samoro nyineno kuma intie ni for the first time wayudo ka KRA osapas kata mana target gi bilion 16 mago to wayudo ka e budget no oketie measures moko manyalo geng'o omenda moko manyocha kethore oyuma ei budget mar sirikal mago e pes miriwo kanyakla tidwo giketo negodo iketo go mikakati manyalo ndiko Gen Zs gi owuoge ndara oyud tich giandamana nikech gidwarono koro miyo e sechegi ok wanyal wacho niya koluong dialogue mondo ji obed piny mondo onona ne matut niya en plan mane ma sirikal oseketo mondo tijegi oyudre koluwore gi the 10-point agenda manyocha ne gisign ka ok wayudo thuolo mar bedo piny nono mago to bro dong ni abiro ka wacho mara idhi e street iyudo Matunga iyo ji wacho mare president luongo press conference owacho mare to koro ng'ato ka ng'ato wacho mana mare to ok wachop kuku mar wach mwawach niya mae gima wawinjore kaka jo-Kenya mae mamiyo duoko wakata ni nyaka wabed wanyalo tamore but at the end of the day wabro bedo jo-Sudan notamore wuoyo kama koro chikoni wuoyo ne magidhiye jo-Israel gi jo-Iran osetamore wuoyo for some time magitemo bare gi missiles kagi kacha but at the end of the day mak bro nyisi ni gichiko mana kama gidhiye mesa at the end of the day en mana mesa koro wan kaka jo-Kenya marwa Gen Z be nyithindwa gin Kenya ni margi in the future ginyalo amua ni gidwa delay wuoyo ni to at the end of the day wabro wuoyo to ginyalo amua ni wadwa dhi shortcut wawuo sani mondo mudong koro walos gik moko to biro timore ngeni bende wuoyo bende wanyakara mna wuoyo kata Gen Z ok obire bu ginyalo kata mna kon to nikech gionge kata mna gi leader kata ng'ama gi tanto gimana na sewache e TV ka kendo bende na wachi chieng mane ji temo dhi e maandamano na wacho ni e gweng ka gweng e ward ka ward ka ok gitiyo gi pesa minene wacho no nikech pesa to benya kati pesa kotiyo bende koro ko circulate economy e ward ka ward girom ji orome ward ka ward mondo gigel memorandum nikech memorandum no meni winjo ka Odede wacho onge sirikal ok ditini ka onge mana gi wach dhok nyaka gitigi gi mondiki memorandum no magi choko to gidhi godo e sub county to e sub county kanyo bende gicheko memorandums go kae to gidhi ge county bende koro ka memorandum go sechoki tikele a national platform mar conclave mar intergenerational nikech jok matamore wuoyo gi to bende gin Gen Z koro penji Kalonzo tinde en Gen Z koro ginene Wamunyoro tinde en Gen Z nikech ogine magi wacho nikech gine magi duond gini malo ni onge gimiwacho olos 10-point agenda cha to 10-point agenda bende king'iyo kata kwa weyo nadko 10-point agenda ne ntiere kind party ariyo ne ntiere kind ODM gi UDA party mamoko gine timango ne onge koro mano ok en giminyalo chako kawo
ni 10-point agenda no. 10-point agenda no Kalonzo ne onge. Jo Gen Z ne onge. Ko represent dwaro mar japiny onge richo kada bed ni jomako go ne onge to pod represent dwaro mar jopiny. Mano is okay. Ngeni mano koro kiloso nikech George gima nyaka ing'e ni an Mark Matunga to kata mana Meshack ni wambe wan jopiny. Koro kikipani nikech koro wantiere studio ka koro wan onge gimong'e e piny ka onge gimong'e e gweng' ka mani ni yudo thuolo mar mondo mi luonga abie studio ka in koro just studio koro kikipani an koro amba onge gi dwaro manyiso ni en dwaro wawate mane momiyo ka en dwaro wawate ok en dwaro mar Gen Z kende nikech an nyithinda ka nyuolo ok adwa bedo kodgi e ot jonyuol ma koro bende nigi nyithindgi ma gisepuonjo ma jomoko uso lo jomoko uso dhok jomoko uso ang'o ma nyithindo ose graduate gidwaro negi tije kikipani jonyuol go ok dwar tijego mane momiyo gi rieko mar Raila Amolo Odinga kata gi president giwach ni mondo mi gibed gi romo adundo aput moriwo ji te ok mana nyithindo kende nikech an kacha abro dhi mondo mi alos e wach nyithinda mapok otimang'o mapok oyudo tich mondo mi wang'ini to ere kaka nyithindo gi nyalo yudo tich mondo mi wakonyre paro an abro tero negi paro kaka nyithindo nyalo yudo tije e mbui ka mondo mi kar tiyo ma gitiyo gi weche mag mbui gitiyo gi data gi pesa mar duolo ng'ata yany to winjo bed ni gitiyo kode yo moro ma ginyalo yudo godo pesa magi gin gik ma nyaka watim koro loso George to nyaka walosi to we wacho na gimoro misiko go ni jopiny an bende an japiny but George gima wayiere across the board ni dwaro mar ojendegi largely are legitimate gin dwaro mowinjore ba ji te jo Kenya te gombo dwaro gi mar yudo tich aparo ni kwae president nyaka ng'ama tin mogik e Kenya ka nigi dwaro no ni mondo Kenya obed piny ma ka isedongo idhi skul iwuok e skul tiyudo tich minyalo yudo msara moro kata yuto moro migero godo dalani ma dwaro ma is legit dwaro mar geng'o corruption en dwaro mar ng'ata Kenya onge okapani nitie ng'ama dwaro ni Kenya obed piny ma corruption ema tayo gik moko ji te nyalo gombo ni Kenya obed piny ma ka en gimitimo to mae gima chik wacho to mane gimitimo to itieko kamano onge omenda michak itiyogo kendo so dwaro mar Gen Z kata jende manie tieng' mar iluongo ni Gen Z e dwaro mar millennials to e dwaro mar jok manotelonwa to gima nyaka watim ka wakawo wechegi to wakete siasa mwawacho ni ng'ato kaka Raila Odinga en osika ni mondo ji owuo jok mano nitiere an nago kura 207 ma naneno kaka piny ne chalo suppose ni Raila Odinga ne ok en jawuoyo kendo ok en ng'at ma en koro nikech osekwere ni en kiko wuo kiko wuoyo notamre niya wan kaka jo Kenya mane ni e side ne wasewacho ne Kibaki gimwa dwaro kendo onge gimo ni chaki wuoyo iparo ni dikoro wan gi Kenya ma Gen Z tawalaini maybe Kenya dino bante nikech kama ne wachiko wuoyo no ema no chako duokowa mwachak wabede ndara to kendo kochako gik 2018 nitiere kata sama ne ji osedhi e court nosedhi e court ma court ogo piny yiero mar Uhuru kane ok en jawuoyo nonyalo wacho niya asekwero uni gini ane mana yudo to koteche ose confirm ni bwana ni noko yier koro onge kata yiero mwachak wadoke gi mwachak wawacho onge an gini ema dwaro ingen dok wachopo kama wantieni so wuoyo mar jatelo ma en Raila Odinga ok onego wakete siasa kaeto waket ni mano waketo chalo weakness ne ma e strength mar Raila Odinga emomiyo wasechopo kaza kanto samoro ok ni en weakness kata ni ji dwa temo chayo rieko ming'ado gi jomadongo en diponi obedo ng'iyo makara sirikal makoro tiyo ang' ne we ma ok otimo gik madwarore nikech ung'e ni samoro joma samoro kete tesre ang' ne duogo wuok kod kata dwar mondo ji owuo ng'e ni ma bende nyalo bedo ng'iyo moro manyalo bet e piny madwa dongore momiyo na penjo wach mar goodwill chiwruok mar timo dwaro mar jopiny makata kokonyisi tiseng'e ni magi gik manasengo magi gik ma jopiny wacho sani dwaro makamano Dr. Mark Matunga kado bed ni en ng'iyo to en ng'iyo maber anda gombe ni ng'iyo mar losono ema mondo bedie e thuolo ka thuolo dong ineno ka sani nitie jomoko mayanyo Raila Amolo Odinga ni en ng'iyo ga mana gi wuoyo
bang elections obedo piny to loso. To mano e gima kelo ga kwe Kenya ka. Nikech kade ni ok otim mano, ne en koko moro kaeto piny ochalo ka gi piny mar ok owinja wachi, but chalo gi pinje makoro nitiere koko, obed Sudan, obed Somali, obed kanye, nikech mage gik motimango moluoro. En rieko maduong' ahinya ni wach nyaka por. Koro ok en ni en ng'iyo, to kata ka en ng'iyo, to en ng'iyo maberie moloyo bedo ni un gi koko sate, kata ni ugoru lweny sate. En ni ing'eni Kiswahili wach ni asiye kubali kushindwa siye mshindani. Ang'eni in Kiswahili chandi. Opoja oma be. Kwa ingini kini nokaja oma be. Kaja oma be, mani soja migori ni Kiswahili chandi. Nola wache ya. Asiye kubali kushindwa siyo mshindani. Correct. Mani Kiswahili kina doa wacho. Ang'eyo nigi go chandu uga kata Odede beni Kiswahili chandi. Ani Kiswahili ni betka ng'eye maber natiri. Onge waja uswayo. Mohenga. Koro iyudo ka use bedo ni upiem. Yes. To jaloch kata ng'amolocho wuoke. Mane umina no kata ma jopira dhi katimango gi mosore. Kata uyuak machal nade tu dhi umosore. To ka enena koko moketi kaka ineno pinje moko mamalo ka. Ok de wanyal. To mana kaka iwinjo ni Odede no wacho ni loso to nyaka ji losi. Nikech ineno kata mana sani jo Russia gi jo Ukraine osechwadore higni madhi chiegni adek. Tineno ka koro Trump ma president ma America koro chuno ni nyaka gilosi. Chuno gi ni biwe mesa kama utimango ulosi. Kata mana jo Israel gi jo Iran, kata jo Israel gi jo ginene jo Gaza ka, jo Palestinian. Chuno ni nyaka losu ji losie kata ka lwenyo osebed. Wambende matindo tindo mosebedegi. Chuno ni nyaka watimango wabed piny walosie. Kata ka ji ochwanyore e ot, to bro chuno ni nyaka thuolo bedie ma ji loso. Koro kata ka en ng'iyo ni mar loso no, to en ng'iyo maber ma George, en ng'iyo mowinjo bed ni watime pile ka pile. Kuma ji ok losie weche ok losre, to bende telo ok dhi maber. Mane ominano ka Kenya e alworawa maka en piny migombo. En piny ma jo Uganda gombo, en piny ma jo Tanzania gombo, en piny ma pinje moluoro mathoth gi mag Afrika gi gombo wa gomba. Nikech wan gi thuolo mar bedo piny waloso. To bende nitiere jotelo e kindwa ka machalo jatelo Raila Amolo Odinga manyalo dok chien mawach ni piny ni dhi wang', wabedo piny walosi. Aneno ka ni oorna message moro ka ma sani nyisa ni weche koro liet, wach ma nyo Raila wacho ni koro liet e piny ka pa. Kene be mwakete ratili. Ratili mwakete kawuono en ni loso nyaka ji dhi losi. Jo Gen Z kadwaro to gibi mondo mijite olosi. Ka ok gidwar to giwe to wan wabro loso. George, nyaka wayiere nikech jopiny neno wato nyaka wanyis jopiny adieri mantie. Wayudo mana kaka iwinjo Mark Matunga yudo kaka wambe wayudo. Aneno ka yawuoyi moko bedo piny game kacha sani kotelne gi gima dingu wuoda nyango. Giwacho ni ka en adieri ni ok wadwa loso, to nengo bed ni kaka wasewinjo duondgi no nengo bed ni fulonwa bende gima gidwa no tim other than loso, nikech samoro ing'ena nyalo loso to kiwinja. Yes. To kisetieko ni an aseloso kata iwinjo kiwinjo, to mano ok ger piny. Kata mana udi mwadake kiwacho ni an asewacho kiwinjo ok iwinjo, samoro ng'ato ok owinjo kata ok owinjo tiend gimidwaro, odhi chako timo to timo gima chielo marach. Nyiso ni e seche mwawuoyeni onego bed ni koro Raila bende nigi experience enough mar barabara mako wacho ni wabedu piny walosi, to nyiso no seneno ka barabara cha ok dhi chiwo gimoro. Joma nie barabara te osebede barabara moingo wate. Ko wacho nunia ma ok dhi chiwo gimoro, to berabera mondo wawinji wawach ni ma ok dhi chiwo gimoro, waluwane komachielo ma gimoro nyalo wuoke. To gimoro ni wacho ni dobed ni odhi kobedo ng'iyo. Gimomiyo ok onyal bedo ng'iyo, Gen Z kata tieng' matindo miluongo ni Gen Z nigi numbers, to numbers gigi poko reflect maber e register mar IEBC matayo yiero. Gino nengo gikaw namba ni giket kacha mondo reflect ni power gi yudore e register cha. Makopo ni gini onenore ni en ng'iyo, to 2027 nika
gitiyo gi numbers ni to gigolo sirikal ni oko ka giwacho niya usedwa bedo gi ng'iyo ahinya koro wadwaro sirikal manyien. But kind sani gi 2027 to en mana loso wanyalo delay to nyako biya. To kogi 2027 to gineno ka 10 points agenda onge gimotime, onge any other plan, to gin gi teko koro edebe mar dhi wacho ni wadwaro sirikal manyien ma ok ng'iyo ok odhi kodwa gi ng'iyo ni. Makamu mosi Meshack Odede, makamu mosi Dr. Mark Matunga. Wacho neno weyo makare kendo mor gi wuotho ariyo. Mano chairman mar broadcast. Iluongo ni dunia mzima. Koro Matiang'i ni Amerika. Rigathi ni Amerika. Dr. Mark Matunga isebedo Amerika. Ok nyadi chiel nyadi nuoya. Ng'iyo kaka ji odak, gi kaka ji kidonjo ka jatiro wako. Jomoko ne wacho chien moro kata kiwinjo ka samoro tel moko mawuok en ni Rigathi Gachagua odhi odonjo kama wache mana dho oganda gi. Ni koro mano no obedo marach ne oganda moko. Ni ang'o momiyo wacho ni odhi Amerika to dhi mana kama wache dho oganda gi. Odede in kaka wuono dang' idhi Amerika to nitiere wach ni moro. Idhi donjo kaka Obama. Kako Obama wuoda lego. Dongi donjo makumo koro Obama mokwongo ema rwaki. Ere richo kamano no odhi otimore ne Rigathi Gachagua kama odhi Dr. Mark Matunga. To jomoko bende wacho ni chal ka gima Rigathi ok odhi mana ni odhi romo oganda modak e pinje maoko. Samoro manyo sir mag omenda. Maendi nyalo timore nade nikech samoro osenenore ni nitiere jomoko joma chiwo sir ne joma keto sirikal tesre kata joma keto ratich oganda e Kenya kama wuok e pinje maoko. E dakika 5 gima dwani wapogi wach ni Odede mondo watieki. Gini to yot. Ing'e ni ana soma Amerika. Ati Amerika to kendo adhi Amerika piny maru. Koro onge gima ni Amerika ma ana wuon kaka Mark Matunga akia. Kata ing'e ni kata mana ratilni nitiere jok man Amerika ma bende winje. Koro to ging'eyo maber ni Mark ni to nitiere gimong'eyo ka ma wan bende wang'eyo ma ok wanyal nyiso jodala kucho. En miriambo maduong' ahinya ka wang'iyo ni ka ng'ato wuok ka odhi Amerika koro dhi choko mwandu kuno mobiro an kare dekora asebedo president nikech an asomo kuno. No samoro kidwar mar yudo mwandu. Daktari. Mwandu to loso. Wewe de nikora kata na wuon asebedo kata mana president. Kada kama ne hakidhi ati choke tikele. To gimotimore gi wuogi Amerika en piny maduong' to bende embe opoge e kidienje miluongo ni states machalo kaka counties. En opoge e kidienje 50 kaka Kenya ka wapoge kidienje 47. Tek e county ka county kata state ka state motel na gi governor Amerika kucho. Jo Kenya nitiere jo Kenya ma oganda 42 gi te gintiere e piny mar Amerika. Koro kidhi kata mana piny kaka Texas ibro yudo jo Kisii, ibro yudo jo Kikuyu, ibro yudo jo Luo, ibro yudo oganda gi te. Koro gima ji timoga ma bende timore Amerika en ni Matiang'i kowuok ka kodhi Amerika odhi Texas to oluongo mana jo Kisii. Bende jo Kisii ge maluongore mang'eny. Kaeto dhi oromogo to picha biro koni ni Matiang'i no dhi Amerika oromo gi jo Kisii. An bende asedhi Amerika aseromo gi jo Mabei, aseromo gi oganda mamoko ma bende nitie moko pichni moko ma bende aseoro. Ok olo ni kora choko pesa kuno. To bende kik ng'ato par ni nitiere pesa moro Amerika ma ng'ato nyalo birogo malok sirikal mar Kenya. Mano to nyiso ni en miriambo maduong' ahinya kendo jo Amerika go gimbe gichandra chana Amerika kuno. Pesa ma gichoko en $100. $100 en siling 10,000. Siling 10,000 diang' igony godo Gen Z, diang' igony godo yudhe miyud president. Miyo kata Rigathi en bende kidienje modhiego, states modhiego oromo mana gi jo Kikuyu emoromo godo. Emomi neno ka seche moko dhoge kier kata pache kier motimang'o mowach dhogi. Mano ok en makosa. To kata ambe kadhi kuno abro mana choko jo Mabechwa ematimang'o emaloso goda jo Siaya ematimang'o emaloso go taoro pichni koni. Koro kik ng'ato bed gi luoro moro amora ni ng'ato dhi Amerika koro ni odhi choko pesa moro mobiro kawo godo sirikal. Mano miriambo. Sirikal inyalo mana kawo kadipo ni ng'ato oaka to luonge gi president ma Amerika to dhi oromo gi president ma Amerika no White House. Kanyo e kinyalo chako bedo gi luoro ni
to ma sirikal ma Amerika oluongo mana Rigathi ni, ma sirikal ma Amerika oluongo mana Matiang'i, to ogin ne mbaka moko migoyo tie nyabend wenye Amerika kod magi ogin gik manyalo loko piny. Odede koro kama ja Amerika mokwero gini koro But there is nothing new under the sun. Raila gino seromo gi jo Kenya America ma ok kata joluo kende, jo Kenya from across the board. Yes. To pod ok en president. So an gik ma dhi nyime Seattle gi kuonde mamoko ka ok ane ka en gima lich ahinya, but gima concern ma jo Kenya nigo en ni kiwuok ka ni in jatelo ma ok jatend community ma Kikuyu kendgi, in jatelo ma idwa ni ibed jatend Kenya ngima, to expectations mar dhano ne nikech chien ku iwe Malala Mamuluya ka koro deputy ni ringo e Kenya ngima, tiweyo jomoko ma bende wuok e pinje mamoko moko wuok e dhoduno. To kichopo kocha ni iwuok ka ni idhi wuoyo gi jo Kenya modak e pinje maoko ma piny Amerika, to kichopo kucho to koro in gi Kikuyu modak e piny Amerika, koro ok in gi jo Kenya te modak e piny Amerika. to nawacho ni odwe mi donje mokwongo odwe midonje mokwongo, to gima ne timore kise wuok e Kenya ka ni in jatelo mar Kenya ngima, to kichaki wuok kendo ni chaki dok e ot. Kapod idwa dak e odu, tibeda beda ka itimo giki gi e odu ka, to chieng' miwinjo ni ato koro thuon Roma koro adwa tawala e pinje mamoko be. Onge chieng' mibiro yudo ni Raila odhi Amerika odhi romo gi joluo. He meets everyone. Ja Kenya mora mora, seche moko kata Africans. Nikech kisegike kiwango mar Rigathi neno no gikeno, tichako ng'iyo Kenya from the lens mar Africa. Koro ken kata Kenya kende, nikech kucho kusedhi e mak biro nyisi kiromo gi jo Africa mora mora kata obed ja Nigeria kata ja South Africa, you feel ni magi jogeu. So ka in kende chaki ting'o gima chandowa ka mar Luo, Kikuyu, Kalenjin, Kamba, ichaki tero kocha be ichaki dhi pogo, mosedhi kocha moriwore be ichaki dhi pogo. Ere kaka igero gini? Giko mar Natil, jaduong' japuonj Akelo Misori omosou, wacho ni omor ahinya kaka twak ler. Makamu wacho ni kauni romo gi yawuoyi ma wigi leo kendo amor kodgi. An ka kod wuod gwenge mag Nyando iluongo ni Oyamo Koyamo, ruoth mar piny ni, bende koni oneno yo makare kendo ratilo yiengni maber. Pach jopiny ane mana chung' ne un kawuono no gwero gi pach jopiny. Wabe wachung'. Ni madingu wuod Anyango ni game to nora dhiambo manya Sempo gi Jairas ni bathe koni to Mosi DF. Donge mago jopiny. Iluongo ni Tracy Omondi bende tibende neno waka entiere Eldoret. Ero kamano nyakwara mogi ane mana chung' ne pach jopiny kaka jogo wacho ni gimbe gin jopiny na chung' ne nyaka pachgi. Ero kamano in bende mikao thuolo mari kendo neno ratil ma kawuono. Oboro mu Jumapil machielo, nyinga en George Bati. Loya duto riti masani.